Makauono kama kanisa mar jokopere mar Holy Family Basilica kod mano mar All Saints Cathedral odiochieng' makauono mar sabasaba no bago nyasi mar rapar ne rawere kod oganda mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed ka ibagi pacho kae. Jadolo mag kanisego opuo rawere kuom bedo para manyime e kelo lokruok e piny Kenya. Jafwambo marwa Efi Nyakidi ntiere kod ler mar wachno. En misa kod nyasi moyuor kod rowere ma owuok e kuonde dak ma opogore e boma ma Nairobi. Kaka ranyisi mar nyiso achiel gi jowetegi mosewito ngimagi, rowere ochopo e misa korwako tisede makwar, rachar, rateng' kod ralum ma bende gin rangi mag bandera mar piny Kenya. Gigo mamoko ma bende ne giting'o gin kaka mafua, bandera kod msuma. Jadolo motele misa e kanisa kopere mar Holy Family Basilica, David Simon, ojiwo rowere kowacho ni gisebedo jo adier e chwalo pachgi kod dwaro margi e kinde ng'anyo. I'm glad that you are honest and you are telling us that even as a church we want to renew our commitment in serving and responding to the needs of the young people. Jadolo Philip Anyolo bende osejonjore mosedonjore e ng'anyo mar rowere, gino mosemiyo moko kuom jong'anyo wito ngimagi kendo rocho chenro mag ohala e pachoka. We must say no to the insensitivity and selfishness in our society. Anyolo bende okwedo mak kendo lal gi moko kuom jong'anyo mar ni oganda duto ni thuolo mar chiwo pachgi e wi tend piny Kenya. Highly unacceptable that young people are being abducted and for talking and for asking to be heard and demanding that leaders do what is actually their secret or their sacred mandate which they took by oath when they took office. We demand that any who are abducted be released. E kanisa mar All Saints Cathedral, jotend din mopogore opoyo rowere kuom mako chung' motegno kendo bago ng'anyo moloyo to ewi paro mar chik omenda kendo mar neno ni ogweth oko chike mathiro chenro mag demokrasia. It's the first for us to have demonstrations organized and executed by the youth, largely in their 20s, without a political party or figure organizing them. Gisingo bende mar timo lokruok ka gidwaro jatend piny William Ruto mondo owuo kuku mar jotend migepe kendo otim nonro makare e wi tho mar jong'anyo mosewito ngimagi nyaka sani. The president has himself said that his cabinet is incompetent. Kenyans are saying he has an incompetent cabinet. And in addition, many members of his cabinet are also corrupt. And Kenyans are saying it is time for him to dissolve the cabinet, not to reshuffle, but to dissolve. The second one, we want the killings of all the young people investigated. We want the IPOA, the Independent Police Oversight Authority. We have not had a single statement from that body. If they are not capable of doing the job, they should be disbanded and an independent police oversight authority established to investigate each and every death of every person that was killed during this protest accounted for. Nyasi makauono odhialo rowere mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pacho kae. Jabiskop mar kanisa mar Catholic e bade ma Nairobi Philip Anyolo ojiwo jood bura kod josiasa duto mondo owinj ywak kata ng'ur mag rowere ni mano e kaka dongruok nyalo dhi nyime e pachoka. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.